Machiegni kendo, kuonde tiegruok machiwo puonj mag thieth koro dwaro ni piny owacho mondo yiene jogo motieko somb klas 12 yiero kuonde tiegruok margi e bwo mbui mar yiero kuonde somo mar KUPPS. Jopuonj mag somb thieth e bwo riwruok mar kuonde tiegruok mag thieth okwayo nonro mar points mikepo godo e tiegruok mondo mi oyiene jopuonjre kawo somo mag thieth manie rang'iny mapiny. Kane owuoyo e nyasi mar yango riwruok margi mar kuonde tiegruok mag somo mag thieth, jakanyono motelnegi kod Dennis Okech ne owacho ni kuonde tiegruok makamago osebet e okang' ma mbele mar chopo dwach jopiny kotenore kod thieth, ka bende neno ni jopuonjre duto chiwo thieth e rang'iny mar piny mangima. There are so many medical colleges in Kenya, and we want to come up together and streamline and get the standard with the government as the regulation. So we have got so many problems which we want to come and address as Amty Kenya. I want members to join us, and from today we move forward and we will give direction on the training. We do not want to cast aspersions between KMTC and separate other Kenyans who are in other colleges, such that we elevate the face of our KMTC graduates and lower the quality of the face of the other graduates who are in private or public universities. To that extent, it is not something that we could all of us appreciate. We want to see every Kenyan child and every Kenyan obtaining or procuring quality medical education. We really are needed to support them, and we think we have really advised them that this will go a long way in ensuring quality medical education, and their participation through advocacy will be of great value, especially when various